Erokamano Krista, nitiere penjo machielo kotenore kod limbeni ma bende kinde mane omanyo ombulu e pacho kae nwawinjo ka githoro wacho ni e thuolo mar ndalo 100. Ndalo 100 en dweche madhi 3 gi bathe kamae Chris. Kaeto iyudo ka thoth chenro manoyaw Nyanza, moko kuom josiasa ahinya mago makwedo piny owacho wacho ni gin chenro manochaki gi telo mokalo. Omiyo ok gin telo monyuol gi sirikand Kenya Kwanza. Ere pachi ewi wach mar chopo koni kata kamano chope Nyanza to ndalo 100 manowacho ni nitiere gik ma gichako timo pok gichako timo. Jomoko be winjo paro ka gima weche moyaw kata chenro moyaw sechegi gin mago manochak gi telo mokalo. Ahinya to ranyisi en MV2 ma bende ne en chenro mar Uhuru Kenyatta. Ere pachi e wachni? Iparo ni onge rach jatelo dhi mbele gi tich mar nyawadgi koso iparo ni nyaka ochak mana meke kama nosingo ndalo 100 ma bende nitiere moko ma bende pok ochopo kare? Anyalo duoko gino e tieng' diriyo kinde diriyo tieng' diriyo kind mokwongo en ker nomiyo ji promises bang' ndalo 100. Ndalo 100 gi ok osebedo maber ja Kenya. Ndalo 100 gi nosemiyo ja Kenya koneno ka mafuta oidho malo. Ndalo 100 gi osemiyo kosuru moko oidho malo nyaka meke housing. Ndalo 100 gi osemiyo jotije oketne osuru yo mamalo. Ndalo 100 gi osemiyo jo Kenya mang'eny kata nitie skul moromo join university moko ok nyal join university nikech new model mane oket ne ka omiyogi achiedh nade mang'eny. But ndalo 100 gi bende koso bedo maber ne jo Kenya. Ndalo 100 gi karango Kisumu ka ngima ji oselal mang'eny. Ndalo 100 gi noseng'iso nu ker ok ohero jomoko. Kiyudo kata kancho ndik ji Kenya Revenue Authority, kirango kancho pogo lemo kuonde moko mang'eny. Taparo ni otemo reflect. Koro wacho ni oyo ndalo 100 gi asekoso jo Kenya. But ka en ker maber, adok kwayo msamaha, wawacho ni jo Kenya nene ago siasa kawuondou. To gik mane awacho gi nanyalo tiyo bang' ndalo 100. Ayudo ni gino ok nyalre. Koro akwayou msamaha, umeda ndalo makama mondo atim gi kama kama mondo eka umonitor maber. Mano pok otimo, manyiso ni ka en jatelo makare to kanyo ratich ji or singo mane obedo go gi jo Kenya osorocho. To Chris, To kiduogo e wach biparo ni piny Kenya kapok idhi e duokono mar ariyo, biparo ni piny Kenya oseike kama koro jotendwa nyalo wuok manyiso oganda ni adieri nasingonu ma to pok ochopo kare, nikech pile waneno kata ka ok gichopo singo to be giling' aling'a gimanyo kendo kombe machielo. Chris. Pok wachopo kanyo, but aparo ni pok wachopo nikech jo Kenya bende pok ok rang gino ka gimoro ma makosa nitie. Ja Kenya en ng'at ma jago kura en ng'ama tije tek kabisa be. En ng'ama kosero nyamit bilie to wiye wil gi gima nodwaro chien kacha. Koro jo Kenya ma nyaka yaw itgi, giyaw wang'gi, ging'e ni telo en singruok. Sama ng'ato osingore ni kuongre ni otimoni gimoro, in gi duol ma monitor e and miye report card bang' ndalo 100 ka 100 or dweche 3 3 ni singonwa ma pok imiyowa, ni singonwa ma pok imiyowa, wadwaro ma niwacho. So that mano miyo jatelo kama mana mentie oparo ni yes adiera nasingo ni jogi gini. To jo Kenya en wachal gi miluongo ni onjir, warthog, animal miluongo ni warthog, ma wiye wil piyo, kata igoye kamoro to iduogo imiye chiemo to ochiemo achiema. Koro gini miyo jo Kenya kata kijende masani ok non wach telo maber kare. Nikech telo maber girango ni ng'ama nyalo miya bundles, ng'ama nyalo miya gimoro, to ka girango to ng'ama nyalo tero Kenya kanye. Nikech singruok no e gima duong' mogik e telo maber. An mano ema dawach ni wach telo, kapok ubedo jatelo manyalo wachonu adier. E pinje moko, ka jatelo oriambo to okwa msamaha, to mano be nyalo miyo ogwe tawo. Kowacho ni yawa, an awuondo gino kendo ohingo kora, aweyo gini nikech naparo kama to hinga. Koro awenu uyier ng'ama chielo mondo oteru kama onego udhiye. To To kama wantie Kenya masani, mano pod bor kodwa. Polo nang'adi ni nitiere duoko mane dwaro mede wi duoko mokwongo no, Chris. Koso wanyalo dhi mbele? Gima duoko madwa mede en mar ker nigi haki mar tieko projects ma manochak kod ker mokalo nikech pesa government onge gi pesa mare. Pesa duto sirikal ma sirikal tiyogo gin pes jo Kenya. Onge gimoro mar kata dero moro ma sirikal okane pesa biro tiyogo. Sirikal en mana custodian, en jarit pesawa. Koro sirikal mokalo cha nochoko osuru wa bochako timo projects madhi mbele. En mana gima kare ma nyaka tim ka ng'ato nochako gino ne ok ochako gi pesa ne, ne en pes jo Kenya. Sirikal be ka nitie gima iluongo ni medium term expenditure framework matimo rolling plan maketo projects 3 years. Ni project koket higani ka pesa koromo inyalo timo, inyalo mede kendo inyalo mede mar adek mondo itiek kama onego ochopie. Koro ker koyawo MV Tuma manochak kod ker Uhuru ber kabisa. Ker kodhi boyawo kata ndara manochak go Uhuru ber kabisa. A dobedo gima rach ka gigi nochak gi sirikal mokalo to sirikal masani oloko pesa gi otero kuonde moko mane iwacho ni shareholders ka ae. Koro an aparo ni kanyo to ker ok otimo marach.